kako u recommend ne katunya daktari bende nyalo recommend ne ngato ni ponono dhi many kata bia machalo kama dhi many kata whisky machalo kama imadhi biro konyi kose nango. Erokamano Joyce. Koro e puonj machon manimiyo wachon to ni puonjo wachon ne nitiere limit. Kendo kurabo chako gi kanyo kapok abire puonj manyien. Koro puonj machon ne ni nyiso wane nitiere gik miluongo ni pints. Pints mag kongo ma koro jothuro ero luongo ni limit. Koro pints gi kanyalo mi mfano en ni gimoro kaka bia nikech en gi 5% noer puonji ni koro bia no ki ngato madho kata chupa achiel to mano nusu pint. Mano pint achiel. Mano pint achiel. Koro ninyiso wane koro e juma achiel kata wik achiel oningo bed ni ng'at mang'ongo nyalo kata kao pints 14. Koro mago pints 14 mag bia. Mago mag bia. Koro pints tiende ni en bia achiel. Mar nus lita. Kinyalo kawe kamano nus lita. Koro ki spread tibo fwenyo ni tiende ni ng'at ni oyiene kao bia achiel odiochieng' kodiochieng' ndalo 7. Bia odiochieng' kodiochieng' ndalo 7. Matiende ni kata juma to nyalo kawe wuok tich nyaka chieng' Jumapil. Nyalo kawe wuok tich nyaka chieng' Jumapil. Koro odhi obedo gi 7 pints in total. Koro pints gi lokore ka kendo koro ng'ato wacho wach mar whisky kata wach mar spirit. Nikech iyudo ka strength kata nguvu ma bia ni godo ni piny saidi. To koro ki ibiro loke whisky to iyudo ka kendo koro obedo ma piny mogik. Iyudo ka tot cha kendo koro nyalo ka wik achiel. To bia iyudo ka gibedo bia 7 wik achiel. Koro mano ni puonj machon. Puonj masani mimiyowa jowetena en ni kongo en kongo kendo nitiere research mosewuok manyien manyiso wa ni onge e yo ma adieri minyalo fweny godo ni kati madho kongo matin maromo nade to okinya yudo tuo mar kansa, okinya yudo tuo mar nyembech, okinya yudo tuo mar esophagus. Mano research manyien mowuok no America kendo gi United Kingdom manyiso wa ni kongo en kongo. Tadieri kata kidok e puonj machon to kamoro yudo ka sami madho kongo cha makati dwa ni pimri gi pint. Kise madho kongo ting'eyo ni okinyal luori gi chike makamago. Jowetewa mang'eny kodonje ba ni metho to bo metho otieno nyaka okinyi. Koro akia ni mago pint adi. To kendo kongo mit. To bende mana kiwacho kanyo kapod wantere piles kanyo. Bendi wacho ineno ka jomoko ponono koriwore kata magawa kata kawuono kaka en chieng' tich abich. Jomoko koriwore magawa kacha tineno ka gichungo kata chupa achiel. Kuatiyo kata gi ranyisi nyalo bedo mar whisky kata nyalo bedo mar spirit mana kaka kisewacho kata bia gikelo chupni mang'eny. To giwacho ni kawuono nyaka watieki. Onyalo bedo kata chupni 2 kata nyalo bedo kata chupni 3. To gin kata osiepe moko wach kata na beach. Mano bende en gima ber biro hinyo ngima kendo gineno ni ok ginyal wuok e magawa kanyo kapok gitieko math makamano. Mana dieri kaki wacho na dieri kabisa kendo timore kuonde mang'eny. To en ni mano bedo kongo mang'eny nikech whisky kaka wasewacho ni en 40% kata spirit. Koro samubet piny makoro utimo gima wadendo ni binge drinking. Umetho kendo umetho saidi cha. To adieri en ni okubu metho sani kende. Ibedo ka juma manyien udwa nuchak umetho kamano kata Friday mabiro. Kendo utimo mano dwe rumo higa rumo higni mang'eny. Koro odhi obedo habit mar ng'ato kendo iyudo ka wuok kanyo dhi bedo matek kabisa. Koro effect ok wuok odiochieng' achiel. Tiyudo ka sama koro umiyoru target ni chupa marom kama en nyaka watie. Gichalo joma piem. Kendo in gosiepeni kendo kamoro piem. Koro dhiu gik ni sani tu winjo met kendo winjo maber. Lakini kata mano katimore kamano nyaka ipare pachi ni tadieri ka dhi mbele kama. To kopora neno ni tuo makama wuok to adieri ibong'e ni tuo ni nyaka bed ni oa kuom kongo cha. Kendo gima tek wacho adieri en ni to kongo maromo nade moromo kelo tuo mar kansa kata mar hypertension, blood pressure kata mar diabetes, tuo mar sukari. Adieri ok di wacho ni en kongo machal nade. Nikech iyudo ka tuoche moko mang'eny mwawacho gi iyudo ka kendo gin gi family history. Koro samoro iya e family ma kamoro kongo matin nyalo push to the limit. Mano ok ding'e. Ng'at machielo
nikech ji mang'eny wacho ni yawa to ng'ane osemadho kong'o ngimane te. Ng'ane osebet dak waseneno kotuo adieri to kamoro genetic basis mare emiyudo ka konyo ng'ato. Koro kaka difwenyo kata amos kuom ng'adi matin to mak mana ni nitiere mana kaka iwacho ni jomoko nitiere kaka kosemadho kong'e ma ponono nyalo timo gimoro. Nitiere jomoko ma ponono timo kata tije moko ma ponono wacho ni an ok anyal timo tich makamano kapok abilo kong'o. Kwatiyo kata kod ranyisi nitiere jogo ma ponono timo kata wati kata kod ranyisi nitiere kata jopuonjre moko ma ponono gintiere kata mbalariany kata gitimo courses moko matek. Obed kata mano mar bedo miduso, obed kata mano mar bedo daktari. Tido ka moko kuom gi wacho ni an ok anyal tiyo maber kapok amadho kong'o. Be en gima ber mar mondo mi ng'ato kete pache ni ok anyal tiyo kapok abilo kong'o kose ok en gima ber in kaka daktari? Koro ng'at ma osebet kamano, jatich mosechopo kanyo, sana wacho ni en gi alcohol dependence. Koro alcohol dependence ni isechopo kuma nyaka imadh kong'o e kiti. Koro sama mano timore tiende ni kok imadho kong'o tibedo gi shida. To shida mane mibedo godo? Ichako bet ni wi bari, ibedo gi headache. Ichako bet gi tremors mag lweti. Ichako bet gi sweat moko ma onge tiendgi kendo yore gi ok ler. Koro tiende ni ng'atni ok ni odwaro kong'o cha e koti. Mane gima ginyisowa. Lakini adieri en ni koko madho kong'o to wach ni en japuonj to lwete terni. Odwadho ondik gimoro e bod kacha to konyal ndiko. Kata en daktari. Odwano chuo sindan kumoro to kendo koro lwete terni. Ok onyal yudo ler mochwe sindan. Koro ing'eni gima ginyisowa en ni ok anya tiyo koka madho kong'o. To be mana adier ok kamano. Adieri en ni koko madho kong'o cha to oyudo withdrawal symptoms. Gik moluongo ni withdrawal symptoms. And adieri alcohol withdrawal symptoms timorega ne ji mang'eny mosemadho kong'o to kendo effects gi bedo marach mogik kachakore gi 14 days. Ka ng'ato owe metho kawuono to en ng'ama ne nigi dependence to after 14 days yudo ka kendo koro effect cha bedo marach kuome ma waseneno kata jotuo moko dhi mahinyre nikech withdrawal. Koro mano withdrawal matinde ni no madho kong'o to sani koro temo weyo. Otemo weyo. Kata samoro yudo ka jatuo ne madho kong'o ka en dala to kamoro dhi obet tuo oyudo shida moro ma koro kete hospital kuma ok oyude kong'o to dwa bet ka kata dwe achiel. Koro ineno ka onge kaka oyudo supply ne ma kawaida to koro dhi yudo withdrawal. Tineno ka gigi kendo chande saidi ma kendo koro mano bedo tuo kien uwuon. To joma chalo kamago bende nitiere kaka inyalo konygi. Wanyalo wacho ni mago koro jogo ma gin addicted. Kata gin jogo ma ok nyala bedo kuom thuolo moro amora ma onge kong'o. Matiende ni kong'o cha ema konye timo gimoro amora. Joma chalo kamago be nitiere yo minyalo konygi go makare. Inyalo konygi nikech sama ng'ato wacho ni nyaka methi koka ti tiende ni oduoko mana effects ge ka piny, oduoko mana tremor gi headache piny, lakini e paro maler mar wich cha to pod obo paro mana kaka ng'at ma omadho kong'o. Maka ne nitie paro moro monego bed ni omek ma critical to samoro nyalo kethore. Koro yo mar konyo jogi en ni nitiere treatment, nitiere thieth moko minyalo kete ng'ato ma kendo nitiere organizations mang'eny. Yudo ka osiptende timo magi kendo wan ga gi kuonde moko be miluongo ni Alcoholic Anonymous ma wanyalo ng'eyo kaka AA. Koro AA gi be timo ga group therapies kata so many other therapies, psychotherapy ma itimo ne jok ma nigi that dependence. And yudo ka adiri otek wuok godo. Tek kabisa mondo mi yudo ni ng'at ma nigi dependence kendo koro duogo normal. Lakini yudo ka organizations ka konyo jogi makoro samoro kata ka ni madho malach maromo kama tiyudo ka kendo koro odok piny mos nikech ng'eny jogi be fwenyo ga ni gini ok konygi kendo kelo negi shida mang'eny moloyo kaka konyo. Ero kama na nyanya koro mugia jonga medo paro ni okinyi makawuono e studio marwa thuon wach mabende watwake otudore kod midhiero ma kong'o kelo ka wendo mabende wantiere godo makonyo wa e twak machalo kama ini en daktari Charles Okumu mabende en jakoma mar KMPDU bade ma Lower Eastern mago gwenge ma Machakos kachiel kod Eastern. Anyisi kacha ni kaponono intiere kod ote kata penjo mora mora inyalo tudri kodwa e namba wa mar 3 auchiel nono. Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya
Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara main Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kacho somo moko kuom ote mabende aneno kusechako oronwa e Facebook kacha. Isaac Maka Ongonga wacho ni ne amadho kongo to ne aweyo metho kendo sani kongo okagomba e ngimana. Erokamano ahinya. Ayuyu Junior wacho ni thoth wacho ni wacho tek, wach mar kongo wacho tek. Erokamano ahinya. Joseph Nyawanda wacho ni waka entiere gwengego mag Homa Bay, Ndhiwa. Odongo Wuoda Sembo Jangoma wacho ni kongo kelo midhiero mang'eny ahinya. Erokamano ahinya. Asalata Salawowo wacho ni en ok onyal wuoye adiera ni ji kokobil gimoro to ok onyal wacho. Mano to adiera kokibil kongo ok inyal wuoye e yo makare. E Facebook page mara kacha bende aneno ka moko kuomu oseoronwa ote. Ang'isi ni nyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor. Ka bende an bende apenji penjo kacha e Facebook page mara ma bende nyalo yuda kacha Joyce Oduor. Ka moko kuomu bende aneno koseoro ote kacha. Kanyalo mana somo moko kuom ote matin ma bende aneno kuseoronwa kacha. Engineer Lazaro za Kanyambok wacho ni kongo to oseketho mier mathoth. Kongo kata bed mana ma opim kod daktari to it remains addictive toxic drug. Maka imadho mathoth to nyalo kelo hinyruok ne organs magi. Kendo nyalo kata reduce your wacho kanyo nyalo duoko chien teko magi mag terruok. Owacho ni mano nyalo miyo ng'ato nyalo mayi ng'ano midak godo. Erokamano ahinya kuom ote machalo kamano. Rose Alan wacho ni Twak ber sana, kongo kelo midhiero mang'eny kendo duoko dhano chien sana. Mai Twak mowinjore sana. Erokamano ahinya. Kadorin Adede bende wacho nonenowa malera ahinya. Nyakoro Ramogi Ajwang' inyalo medo tudri kodwa. Namba wa mar SMS en 23600. Facebook kacha bende wantiere live. Gie thuolo ni wabiro kao yweyo marwa mokwongo eka wadhi mbele kod twak machalo kamae. Kik idhi mabor. En kinde machielo mar ng'eyo ute fwambo kod keyo mosenyiso tich maber tijegi kalore kod Communication Authority. En kinde mar chiwo mich mar Kuza Award mabiro timore dwe mar 5 higani. Thor wach mar higani en ting'o malo rang'iny mar bedo lendo nyaka e rang'iny mamalo. Kaka Royal Media Services wasebedo ng'alo manyime e loyo mich mar Kuza Award kalore kod chenro mago mabeyo mopogore opogore. Wakuwe kaka jowinjo marwa mawageno mondo eka kura ne Ramogi TV e Kuza Award mar People's Choice kaka TV station ma ihero. Mondo eka kura ne Ramogi TV ndikote machoke ni Kuza kasto ior e namba mar 15601 bang'e to dwok penjo mopenji nono maonge chudo moro amora. Goyo kura biro rumo tarik 8 dwe mar 5 higani. Erokamano kuom goyo kura ne Ramogi TV. Ang'o ma wayudo ka thum maliet oromo gi miel maliet? Oya shake body. Yud mae twak mar rowere. Long use of agenda just start with what you have, you'll get what you don't have. Kikelonu kod jolony muhero. Stella Brenda, Lynn Ramogi, to kod DJ Kolo e mbak ndalo. Wuok tich nyaka tich abich, saboro odiochieng'. You know I like it. Geso chakre sadeko kinyi en seche mag Rogo mar nyithindo. Wakelonu talanta mopogore opogore. Ipuonjo wachogo gik moko makelo mor kinde mwan gi osiepe. Minolep bende wanyagorego. Dial dog dala doyoriti dala. Sod machiegni mondo ing'e tedo. magi duto gimoko mamit ikelo ni kod an Lox Ponde kata Lox P. Gi an bende Sally Kosgei Odhiambo, koso kihero inyalo longa ni Sally the Queen. Koda an bende Josephine Achieng' kata Josephine Jos.
aje? Unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Highline Motors Limited manduka mopodhi mauso pikipiki mar TVS kaachiel kod tuk mar Piaggio sani mi riding suit kaachiel kod mafuta mar Sh500 mar chako tich. Spare parts kod oil yudore e nengo moyweyo. Bende wachiwo free labor service. Lim duka wa mora mantie machiegni kodi iyud mwandu ka kinde pok orumo. Gochno e namba simu 07 54 358 812 kata 07 10 858 475. Highline Motors Limited or TVS gige duto. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajuang kendo ero kamana inya kuom medo kete mana e Ramogi TV kae. Okinyi makawuono thuon wach mabende watwake en midhiero ma Kongo kelo. Kai studio marwa achiel kachiel kowuok e boma ma Nairobi kae antiere kod wendo mano Dr. Charles Okumu mabende en jakom KMPDU mano bade Maloa Eastern mabende wabedo godo kod Twak e yo makare. Twak mabende nyalo kelo lokruok e yor dongruok. Facebook kacha bende anyiso ni nyalo tudri kodwa e Facebook page marwa kama wantiere live yudwa Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara Joyce Oduor, Twitter handle @Joyce Oduor _ namba mar SMS bende oyawi nyalo ronwa SMS mari e namba mar 236000. Evans Odhiambo kantiere boma ma Kisumu kacha bende nyisa ni onenowa e yo makare kendo oluwo chenro e yo maber. Kamana inya kuoma kete mana e Ramogi TV kae. Daktari kawadhi mbele kod Twak marwa kutudore kod midhiero ma Kongo kelo. Iselero ne ona gima neni sani midhiero maponono Kongo nyalo kelo. To nitiere wach moro kae ma ok wanyalo weyo kokwa wuoyo kinyi makawuono. Nitiere mine moko mapek kata manigi ich. Ma seche magintiere kod ich go seche moko jomoko ngiso gi ni ka intiere kod ich to madh bia kata chupa achiel. Kalore ni kimadho bia to bia dhi konyo e luoko nyathi. Kende kinde ma ikonyori to ibiro nyuolo nyathi maler. Bende na dieri ni gima kamano konyo mine mapek kata ka gimadho bia e kinde magiyach to biro konyo miyo mapek e nyuolo nyathi maler kata biro konye e kinde go modhi nyuola to bedo kod yote nyuol kose jogo mapek okonego bed ni bilo kongo mora mora. Ero kamano. Koro mine ma otingo nyithindo kendo ma oningo bed ni nyuolo nyithindo kaka dakteche wacho ni okoningo bed ni gimadho kongo. Nikech iyudo ka nyathi kapod tin sama nyathi dongo e ich nyathi ya mabor mondo nyathi ogikni koro nyuol ne nyathi oyuak nyathino wa mabor nyathino amana gi iluongo ni tong' ariyo ma kuom dhako gi dichuo koseriwore tiyudo ka loso wich mar nyathi en process, loso adundo, loso chuny, loso tiende nyathi en process. Koro gima timore en ni kongo kendo ahero gima ng'at achiel kuom viewers nowacho ni kongo en a drug kendo en a toxin. Koro sama process gitimore ma wich losore kendo organs mag del losore to introduce drug mar kongo tiyudo ka kendo koro iketho process madhi mbele. Iyudo ka nyathicha kamoro adundo ne ok bi losore maber kendo ma wachako wacho ni onigo bed ni timore koa the first trimester. Ok onigo bed ni miyo manigi ich madho gimora mora miluongo ni kongo. Gima thoro timore en ni samoro ng'ato omako ich to okofwenyo. Koro iyudo ka podo madho kongo. Kiwacho no kofwenyo mago nyalo bedo mokwongo ka koko mako ich. Ponono poko timo pim kata daktari poko yango nini en adieri. Poko neno signs mora mora, poko winjo ka chunye lewe, poko winjo any changes e dende. Koro iyudo ka nen ng'at mane madho kongo to kamoro podo nyalo madho kongo
e period ma kamano. Koro gima wa recommend kaka dakteche en ni kama ni situation to nyaka iwe madho kong'o chieng' mifwenyo cha. To nikech ok inyal we madho before chieng' no nikech ne ok ing'eyo. Koro the best thing en ni iwe madho kong'o chieng' mifwenyo no koro kimadhi nikech sechego wawacho ni wa cross fingers. Ko wacho ni wawach ni sami sebedo kimadho kong'o kapok ifwenyo ni onge marach mosetimore. To adieri en ni ng'ama wacho ni kong'o luoko nyathi to mano ok adieri nikech iyudo ka adieri kong'o en ni kong'o nyalo ketho nyathino ma ng'at momadho kong'o e first trimester, second trimester, third trimester nyako nyuol nyathino sana biro bedo gi gima wadendo ni fetal alcohol syndrome. Fetal alcohol syndrome iyudo ka inyuolo nyathi ko wuok kamano to en nyathi moti. En nyathi lakini king'iyo wang'e kama tifwenyo ni ochalo ng'ama ng'ongo. Ocho ni nyathi moti king'iye to chalo ng'ama ng'ongo. Ochalo ng'ama ng'ongo. Mago gik mikelo gi madho kong'o. Ma ina mama mane nigi ich madho kong'o. Adieri. Kendo iyudo ka en nyathi ma nigi low birth weight. Nyathi ma onyuol maber kendo ma en healthy. Wawacho ni birth weight ne onego bed ni bedo between 3.5 around there and up to a maximum of kata 4.4. Kochako bedo 4.5 kadhi mbele kendo koro wach wuok. To kochako bet below 3.5 ka to kendo koro wachako luonge ni low birth weight kendo nitie kiwango ma koro luongo ni very low birth weight. Koro iyudo ka kong'o ni ki ng'ato madhe saidi to nyathi ma ibiro nyuol ka en nyathi ma kilo ne bo bet mathin mogik. Koro sama kilo nyathi obet mathin tiende ni immunity ne kako kinga ne mar del cha dok piny. Iyudo kama nyathi ma samoro siko biro tuore. Ma nyathi ma samoro biro dwano dhi bede nursery. Ma nyathi ma kendo adieri kata kapok low birth weight cha owuok. Iyudo ka onego bed ni pregnancy dhi for at least 37 weeks. Kwaloko gi into weeks to wach ni dweche 9 ka. Dweche 9 iyudo ka kong'o nyalo miyo nyuol kapok dweche 9 ka orumo. Koro luongo ni preterm birth. Koro preterm birth cha be nigi shida ne wuon. Iyudo ka tiende ni nyathi cha pok otegno to osenyuole. Koro adieri pod odhi bet gi kilo matin. Pod odhi bet nyathi ma immunity ne onge. Koro iyudo ka isiki dak e osiptal nikech kamoro nyathi idhi nyuolo ma preterm kata man gi low birth weight. Koro ok en adieri ka ng'ato wacho ni nyathi kata nyathi moting'e ich onego bed ni min gi madho kata bia achiel mondo luok nyathi eka nyathi obedi. Ok en adieri. Nekoro Ramogi ageno ni winjo mana kaka daktari oselero. Omiyo jogo maponono nitiere oko kanyo ma wuondo. Wanyalo wacho sani ni wuondo mine mapek ni kapo ni in tiere kod ich to madh bia achiel kalure ni mano dhi luoko nyathi, mano en miriambo kendo wach makamano nyalo kelo ne nyathi hinyruok makoni kod kocha. To ka wadhi mbele kod twak daktari, kopogore kod ng'ama miyo madho bia kata kong'o e kinde go ma opek kata en gi ich, bende nitiere osiepa moro ma e kinde mane min ode osenyuol kata osekonyore, nitiere kaka akiani ne daktari ema nonyise, ok nopimo na sigana makamano maber, nonyise ni koro kalure ni min odi osenyuol, nyeune koro bia achiel mar mondo mi oluok godo iye kalure ni mano konye. Wachno bende en adiera kose mano bende ok ber? Kendo mano oriwore mana gi wach moa wacho cha kendo. Nikech iyudo ka nyathi manie ich oyudo chiemo koa ir min gi through placenta. Koro nyathino kong'o ma pod min gi moting'e iye cha tiende nyathi cha be madho kong'o through placenta. Koro nyathi mosenyuol e kinde ma mama nigi ich gimoro amora mochamo dhi ne nyathi kokale placenta. Mane momi selero maber ni ok ber mar mondo mi omadh kong'o e kinde go moya. To sani koro osenyuol nyathi ni koro ni oko dong koro nyathi ochiem kokale e placenta. Koro osenyuol. Gimomiyo aduoko wachien en ni nyathi mosenyuol en koro yudo chiemo koa kuom min gi nade through breast milk. Koro tiende ni en nyathi ma pod dhoth. Koro tiende ni min gi kapod madho kong'o to kong'o cha pod dhi chopo ne nyathini through breast milk sama nyathini dhoth. Chien kacha no chopo through placenta. Nyathi mosenyuol koro chopo through breast milk. Tiende ni nyathi cha be koro madho kong'o. Ma effect pod bo wuok ne nyathini ma adieri kaka waseng'iyo mbele kacha en ni kata teenager ma jahigni 15, 17 komadho kong'o tiyudo ka bang'e kuchocho obedo gi effects moko, obedo ng'ama violent. Koro adieri nyathi matin ma koko nyuol tiende ni effect gi bo bedo kuome kata madongo mogik moloyo teenager nikech ene ma pod dende pod yom pok ong'e kata kako nyalo detoxify. Liver ne wuon is still very weak.
kong'o mimadhe cha dhi hewe. Koro en nyathi ma kodongo obo yudre ko embo siko madh kong'o. Kobet ng'ama ng'ongo to obet ng'ama ng'ongo ma kendo koro odwano siko madh kong'o. Nikech ing'iyo go achon. Koro magi medo mana effects ma obet ne nyathini. Koro adieri en ni nyathi matin mana kaka nyathi mosenyuol ko breastfeed to yudo kong'o no through breast milk. Mama mosenyuol ok nya madho kata bi achiel kalure ni jomoko akia ka en adiera kosen miriambo ni mano bo konye luoko ich. Mago miriambo. En miriambo. En miriambo. To kata wine mana kaka isewacho ni nitiere kong'o kata kaka percentages gi kata tamalo mar kong'o mantiere kacha opogore. Ok onyal madhe kata nya wine moro mana ka koro wadhi e miyo madhodho. Miyo madhodho en bende onyalo madhe kata wine ne moro kata bia ne moro achiel kata bed whisky o kata spirit. Oyiene mar madho kose en bende mano pod biro mana kelo. Nikech ko breastfeed to tiende ni en onyalo madho lakini nyathi to konigo bedni bedo affected. Lakini yudo ka mine moko ok tim exclusive breastfeeding. Ma bende is not very recommended unless daktari owacho ne nyathi makama omi omi kata formula kata tim kama cha. Lakini ka en miyo mosetieko kata those 6 weeks after delivery, the question ma pod wuok en ni nyathicha o feed nade, o breastfeed. Nikech ko breastfeed to kata nisetieko 6 weeks mari, tiende ni nyabia nicha pod dhi mana kuchopo kuom nyathicha. Koro en penjo ma inyalo mana wacho ni en applicable kuom mine mosetieko 6 weeks to kendo ok gi breastfeed. Ok gidhodhe. Kamano. Ero kamano nyanya kwa Ramogi Jwang pod amedo paro ni okinyi makawuono Twak en kotudore kod midhiero ma kong'o kelo ka ntiere studio kae kod daktari okumu ma bende bedo godo kod twak machalo kamano. In bende penji kata anyisi ni inyalo oronwa ote kata penjo mora mora e namba mar 36000. Facebook kacha bende wantiere live. Uyudo wa Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Neno ka ng'ato openjo wa e Facebook kacha kata ng'ato owacho ni kong'o nyalo miyo teko mang'ama dichuo nitiere godo mano teko mar terruok. Ang'eyo ni seche makamagi ok wanyal wuoye wachno ahinya kalure ni sani joma thoth nyalo bedo ni neno Ramogi ka achiel kod nyithindo. Kata in kaka daktari adwa ni ilernwa lera kanyo e yo matin kata kaka inyalo leronwa gi rieko moro mar daktari. Bende nadier ni ng'ama dichuo komadho kong'o mang'eny to nyalo duoko piny teko mare mar terruok kaka ng'ama dichuo kose mago mana miriam kuonde mimadhe kong'o iwinjo ka mon ringo ok gidagi gidhi kuonde mamoko. Koro mana dieri kamano. To kopogore kod duoko piny kata teko mar terruok ne jalno ma wuoyi kata ng'ama wuoyi, bende nyalo miyo ng'ato beneno ka ng'ato penjo ka ni bende nyalo miyo ng'ato bedo buoch kose? Yes, onyalo miyo ng'ato bedo buoch kendo mano anyalo duoko janeno no ni mano timore ka isemadho kong'o ma ichopo a stage makoro omi gima wan kaka dakteche waluongo ni testicular atrophy. Tiende ni organs mag dichuo ma kelo that process of testosterone production and dichuo koro bedo ng'ama dichuo. Iro ka organs ka kong'o se fight makoro atrophy tiende ni gishrink ma girumo. Koro the moment ma ng'ato oyudo testicular atrophy iyudo ka kendo koro dholuo waluonge ni buoch. Kamano. Koro chalo ng'ama bedo castrated. Mane momiyo kata nitiere mine moko e masawa mar piny Kenya ma yande koro lieko kata chwalo ywak margi ni nitiere kaka jogo magidak godo ni sani koro ok nyal nyuola kan luore ni kod math asasa magimetho godo. Ero kamano inya kuom lero wach machalo kamano kendo nitiere kod geno ni jomoko maneno wasani ponono kata gibedo ni gisebedo ka gimetho kuom thuolo malach to sani ginyalo temo duoko chien kiwango mar math mabende gintiere kata gimetho go. E Facebook kacha bende neno ka penjo thoth ahinya daktari ka nitiere Peter Saoke mabende sani wacho ka ni alcohol kelo dhier e ngima gi tuoche mopogore opogore kaka ulcers gi cancer.
onego brain cells kendo okelo addictions. Erokamano ahinya. Kong'o pok nochwanyo ng'ato, mano Oduor Peter CBS. Wacho ni kong'o pok nochwanyo ng'ato, jo Ramogi ularang'o kod amuna. Erokamano ahinya. Kata kamano nyakwa Ramogi ajwang' wantiere mana kae mara puonjo nagi. Kata obedo ni kong'o pok ochwanyo ng'ato, to ber ka ng'ato ng'eyo midhiero mabende kong'o nyalo kelone e kinde ma koro donjo e matha sasa. Erokamano ahinya. Steve Auko bende wacho ni nindo wacho ni oneno ayo makare. Edward Omiti wacho ni teko mar nyodo ktero. Erokamano ahinya kuom sumonwa paro makamano, mano Edward Omiti. Ka bende Calvin Sodemba wacho ni kong'o nyalo kelo liver cirrhosis. Modala Movas wacho ni nyalo kelo wich kuot. Erokamano ahinya. Neno ka penjo ka achiel kod ote thoth. Ka dhie namba mara 23600 bende naneno ka ng'ato openja kae daktari. Ka bende inyalo mana duoke. Ng'ato penjo kae ni to achwaka en bende onyalo kelo ni rach moramora kose ok onyal kelo rach kalone ni achwaka onge chemicals moramora. Ok onyisowa nyinge, bo ok onyisowa noneno ka intiere kanye. Adwa ni duoknwa penjo makamano. Achwaka en kong'o maponono iloso e kor gwenge mapacho ka. Ang'e ni ng'eyo gi jomoko bende dende ni changa. Bende onyalo kelo ne ng'ato ng'ikruok moramora kaluwore ni en onge chemicals moramora mumede. Gima diang' awachi Joyce en ni achwaka en kong'o. Kaka nwacho ni kong'o en kong'o. Koro achwaka bet ni en kong'o molosi, okolose e factory, mane pogruok. Tiyudo ka kamolose no bende, iyudo ka en percentage ne, onge ng'amo ng'eyo. Wanyalo mana paro ni percentage ne nyalo chope percentage mar spirit. To spirit kata whiskey, iyudo ka percentage gi gin 40%, 42% kadhi mbele. Koro achwaka cha nikech odhi obedo distilled. Kendo odhi obedo distilled di ng'eny. To obedo distilled e condition ma ng'amo ng'eyo onge ng'ama osea joma loso kong'o matie factory, onge ng'ama osedhi mopimo. Koro wanya mana bedo guided ni en spirit en 40%. Koro inyalo paro adieri ni ng'ama madho achwaka gi ng'ama madho spirit onge pogruok. Koro miyo effect ma spirit kata beer kata whiskey dhi kelo e dend dhano kata e dend miyo ma expectant kata e dend nyathi matin, mano is the same thing machwaka will do. In fact, achwaka no nyalo bet ni percentage ni kata malo molo kata whiskey. Ato bende kata kawuoye achwaka no bende waseneno kata e sigana mwasebedo kwa kelo ne joneno magwa. Nitiere kata jomoko maponono semadho kata achwaka no to gidong kata gibedo nyaka muofu. Kaluwore kod yore mabende loso gigo ok nyala bedo yo makare. Kata kamano ka wadhi mbele kod twak maro, jomoko bende aseneno ka wacho kata ni kong'o nyalo ketho mier kendo nyalo miyo ng'ato dong kodhier. Kaluwore koro ka wang'iyo e uchumi kata e ngima mar ng'ato kata ekonomi, gin midhiero kaka mage ma kong'o nyalo kelo e ekonomi kata e uchumi ma Kenya kata ne ngima mar ng'ato owuon? Mokwongo mogik Joyce, iyudo ni ng'ama osemadho kong'o kabisa nitiere tuoche mwawacho kaka pressure, kaka tuo mar sukari, diabetes, stroke, kata tuoche mamoko mang'eny. Iyudo ka mokwongo tuoche gi keto ng'ato e osiptal. Sama ng'ato dhi bedo osiptal kata bedo admitted e osiptal cha, ithiedhe. Mago pesa ma e ofuko ng'ane. Ko onge insurance kata onge NHIF, tiyudo ka kendo magi pesa mochulo en owuon. Koko chulo en owuon to pesa gi akum familia ne. To ka en osiptal mar sirikal, tiyudo ka kendo koro mano pesa michulo gi sirikal. Koro already mani neno ka kelo effect moro kanyo ni ng'amoko madho kong'o moko yudore kata gi pressure mani malo. Nitie pressure mabiro nikech of other causes, mano wasewacho. Lakini kong'o is a big contributor. Koro the moment ma ng'ato osedhi obedo no tuo because of that, tiyudo ka pesa tete bed ni ng'ama chule, mago are economic effects mamano kelo. To namba 2, kidogi ng'iyo ng'ama koro sechope level mar dependence. Waneno gi ji mang'eny, moko kuomgi watiyogo, moko kuomgi osiepewa, moko kuomgi nyithindwa. Ifwenyo ni jogi kata kamotiye ok onyal tiyo kaka owinjore. Ka en ng'ama biro tiyo to kamoro en gi tremors kata kar mondo mi oti kanyo seche mowinjore to dono tich seche moko matin kata ok obi tich pile pile. Koro sama ng'ato ok ticha, iyudo ka mago effect ma kamotiye no kendo koro oketho. Kendo gima timore e thothne en ni ng'ama kamano
ipo kata koro tich orumo. To sama tich orumo cha, kane in gi familia mangi mago tiende ni joge ni makoro koro gi look up to you. Tiende ni koro Kenya konyogi. To wan kaka jo Africa, iyudo ka ng'ama kamano kanene breadwinner, tiyudo ka kendo koro ji mang'eny obedo affected. Iyudo ka kendo koro mano is the other effect. Koro king'iyo other things mabende wuok en ni kong'o wawinjo sakasa. Komiwa reports kata gi jok ma manage ndara ndechewa makata Kenya ka. Wayudo ka nitiere accidents matimore kamoro ng'ato nomer. Sama accident otimore ka ng'ato nomer, mago are lives lost. Koro iyudo ka jogi tije tete mane gitimo, shughuli gi tete mane gitimo, mago are just now lost opportunities. And it is sad ka wawinjo nikech ajali to en ajali, lakini king'iyo ajali ma specific motimore just because of drunk driving, tiyudo ka kendo koro mano is the other effect ma we will suffer. Iyudo ka ng'acha ne tiyo, kamoro ne en manager kumoro, kamoro notiye bank, kamoro ne en daktari. Ng'ato bende neno ka penjo ka ni ang'o momiyo drivers moko ok nyal riembo kapok omadho kong'o. How do you relate it with the effect? En Kevin kowuok Kindu. Kevin erokamano kuom penjo nino. Gima diang' wawachi en ni mano ng'ama osechope alcohol dependence. Tiende ni ka en driver, onge gimoro monyalo timo. Onge gimoro monyalo timo. Kodhi omako steering wheel cha to okomadho, tiende no dhi chako lwete ne dhi chako terni. To koro konyal riembo. Koro winja obel matin e koriembi. In kaka daktari gima kamano ok recommend. Ok owinjore nikech sama obilo matin cha to tiende ni judgment ne dhi bedo impaired. Gima kong'o time dend ng'ama kamano en ni lwete ne bedo steady lakini pache tok steady. Pache pod chalo pach ng'ama omer. And especially kodhi omadho kong'o mang'eny to pache bo chalo pach ng'ama omer. En mani koro lwete ne bedo steady, ok owinj ka en gi headache, ok owinj ko sweat. Owinjo ni en sawa. Omiyo ng'ama kamano ok dwa recommend kata onego bed ni riembo gari. And anyalo wacho ni kembe mang'eny ma mano timore, kamoro kiluwo tibo yudo ni joma kamago, kamoro kata kembni go luwogi osetemo konyogi, dwano oneni to ere kaka wanyalo konyo driver wani, watere rehabilitation koso watere Alcoholic Anonymous. Kitemo nono tibo yudo ka kamoro kembe magitiego osetemo timo mano in their own capacity. Koro mano ok ber. Ng'ama kamano tije en driver, gimo dwano tim, odwano konye, onego bed ni konye, itere rehabilitation. Kamano. Ote moko kanyalo somo moko kuom ote mabenda neno ka oseunwa kata e Facebook. Isaac Wuode Nyaseme wacho ni owinjo wa eyo makare ka entiere Lela Kisumu Kablak, entiere Obama, ok entiere Obama Kisumu kae. Wacho ni kong'o mit kendo loko paro. Kong'o nyalo miyo ilokri janeko, onyalo pogi koda familia mari, oketho tich kendo nyalo miyo idong maskini. Koro drink responsibly. Drinking responsibly no tiende nang'o daktari kose ji oweya kong'o nikech jomoko wacho ni drink responsibly kata obedo ni kong'o rach to drink responsibly. Bende nitiere gimoro kaka madho kong'o kidikori kose onge gima chalo kamano, ji oweya kong'o. Apa ni sama inyiso wani wa drink responsibly, to aneno ka pacha en ni kamoro ka ng'ato madho kong'o konego bed ni odhi oriembo kata gari, to kata kano ken driver, kata ka en gi gache moro matin, ok onego bed ni odhi oriembo gari no, kata ni koro dok go ode, kata no ting'o go joma moko. Apa ni mano is the responsible aspect. Koro tiende ni sama in a state aina no, to you can ask for help. Onego bed ni igocho ne joma moko kata osiepni moro ma oko madho kong'o ema mondo ting'u. Koro nikech koki drink responsibly, to en mana ni idhi keto other road users, pedestrians, joma wuothe ndara, joma ringo gi geche mamoko, ji tete matiyo gi ndara ka, idhi keto life gi at risk. Koro aneno ka mano responsibility aspect ma wuok ni wa drink responsibly. Ting'eni sama inyiso ni wa drink responsibly cha, ok dieng' ing'eni to ere kiwango madhi mi bed responsible. Apa ni the only thing ma ng'ato nyalo timo en ni sama ng'ato osemetho cha, to koneno ka koro ohewore kata ko ok onyal, to the responsible bit en ni koro otim ne gima moko. Kik obed ni en owuon ema ochako timo gigo, nikech effects mag kong'o bokelo will either affect ng'ani kata bo affect joma around him. Kora pani man is the responsible aspect. Ato bende ka pod wantiere mana e wacho onogo. Nitiere magawa moro ma ne walemo.
nitiere chenro moro makelo ga Ramogi TV kae mar tedo gi chiemo. Bende nitiere jomoko ma tedo ga to e kinde ma gitedo to nitiere kaka gindengo kata gitiyo kod bia kata math mamoko e tedo. Bende owinjore kose oyo keso mano bende nitiere rach mokelo ne del. Mana dieri nitiere joma timo kamano kendo nitiere culture joma moko ang'eyo awuon ni sana jo Korea jo South Korea timo kamano kata jo North Korea to kiluwo matut tibo fwenyo ni kong'o magiketo kacha sana en ga wine to gikete e kiwango matin mogik. Bia bendi tiyo ga sene kata bia culture moko yudo ka tiyo gi bia to gikete kiwango matin. Koro gima iyudo ka konyo jogi momiyo samoro okwane ka tuoche go ng'eny kuomgi sana, iyudo ka jogi gin kaka gidak, yore gi mar dak mwaluongo ni lifestyle yudo ko pogore sana gi kaka wan wadak. For example, ibo yudo ka ja Korea ibo yudo ko keto schedule ne pile oringo kata 5 kilometers okinyi godhiambo. Koro yudo ka lifestyle ne dhi bedo very active makata nitiere course moro mane kong'o cha kelo e dend ng'ani to course cha dhi bedo minimized. Ok ni course cha onge, odhi bedo minimized mana nikech ng'ani nigi other things e lifestyle ne ka makonye, lakini mano timore kendo ok en gima diang' itam joma kamago nikech yudo kamane kanu nigi bedo raised kamane kanu puonjgi ni kamane ka chiembgi chalo. Koro mano to timore ayie kod Joyce to ok diang' awach ni jogo chalo gi kata kaka koro kawuono ka diang' awach ni adhi tieko mizinga achiel ma atiek te ok apar kamane ka gitimo. Gimedo mani chiemo matin ma gimedo go mit chiemo to nikech kamane ka puonjgi tiyudo ka their overall lifestyle and a healthy lifestyle. Yudo ka gichamo vegetables, gichamo fruits and all these other things. Koro konyogi kamano. Kasomo tema chielo mabende aneno ka oindi ka nitiere Lakisama owacho ni onge ber madho kong'o kata matin kata muma maler okwero lumeu ni joma tho kendo joma chunygi lit ema mondo omi kong'o eka wigi owila koda chan kod chuny lit magin godo. Akanyo daktari awache ang'o ni joma chunygi lit kata joma nitiere kod chan ema omi kong'o joma chunygi lit. Akiani gin joma chunygi lit to kata kapok iwuoye wach makamano daktari wayudo ka nitiere jomoko ma ponono donje kong'o kaluwore ni ng'ato ponono chono bera to wayudo ka ponono entiere kod wanyalo luongo kata ni stress moro matin kata depression moro matin makoro oneno ni kong'o ni ema nyalo konye. Bende en gima ber timo gima kamano kose mano iketho mana chal mar ngimani kendo? Adieri Joyce, depression to kendo tinde affect joge wa mang'eny kendo yudo ka ng'eny joma chako madho kong'o kamane ka gichako ga madho kong'o ng'ato dwano gol stress to gima adieri jogi biro fwenyo along the way en ni kong'o bogolo ni stress mana sami madhe no to bang'e kanyo ka koro serume dendi ka koro liver osetimo detoxification yudo kendo idoka stress mane chando pachicha. Koro ing'eni ma botimore ni kawuono kiny kendo rucha koro ibosiko kimadho kong'o manyaka ibed dependent. Koro ok diang' wawach ni mano e solution mar kata bedo gi stress. Samoro kata ng'ato lose a loved one to mano stress gi samoro ng'ato tich olalne and gik makamago iluongo ni triggers. Koro mago nyalo push ng'ato mogik ni ng'ato chako madho kong'o kendo madhe kiwango mamalo. Lakini gima nyaka kendo chake pare ni ibiro madho kong'o kamano to biro chopo kinde moro kanyo ma kendo koro kong'o ni ema chak mi depression ene mo chako mi psychosis. Tingeni kama ichako ne depression ni yudo challenge more e life nikech ngima dhano to nitie challenge mondo wiyo wil. Koro wibo will temporarily muda matin wiyo wil to debed marach mogik ka kendo koro kong'o ni imadho ahinya mi chaki yudori into depression because of kong'o no wuon kata psychosis maluongo ni substance induced psychosis because of alcohol. Koro ing'eni samoro iparo ni isolve shida mane chako godo tipo iyudo ka in shida kendo the same problem koro ichalo guok maluwo iwe ma onge kuma koro ichope ichako gi depression titieko gi depression. Matinde ni onge gimoro amora mikonyo. Onge gimikonyo tiende ni madho kong'o cha ikelo effect ka dendi
ikelo effect e brain cells gi, but at the end of the day pod iyudori ka shida cha okorumo kendo pod in depressed. Koro ok dwa recommend ni mano yo ma kata stress onego bedni ng'ato handle stress kamano nikech en very temporary. Yaro kamano henya. Nitiere wach moro kae ma bende ne wasewacho mbele. Taneno ka Linet Amuko bende penje e Facebook kacha. Ni ka kong'o oseloki buoch bende inyalo thiedhi kose oyo kose ka en kamano to onge konyruok moro amora minyalo mi. Wacho tek nikech luore ni to isechope stage mane. Jok ma koro lokore buoch kabisa gin jok ma osechope stage mar liver cirrhosis ma koro yudo ka effects tetete mag kong'o manifest e dend dhano. Effects mag liver disease, chronic liver disease manifest e dhano kendo yudo ka cause no koro bedo alcohol. Koro joma kamago duoko gino chien ok diangi wachi nikech kamoro kanose yudo atrophy mano wacho cha to kaka diang koro ichak reverse mano bedo a challenge ne dakteche. Gima diang itime ni yen courage ng'ani no otim tizi uchiem maber kendo we kong'o. Koro inyalo mana we ne dende ni to koro kotimo tizi gi kata uchiemo maber ere kiwango ma dende nyalo pushe mochopi moduogi as near normal as possible. Kawadhi kawatieko Daktari Charles. Jogo maponono nitiere kod addiction kata gisebedo addicted gi kong'o ma onge gimoro amora ma ginyalo timo kapok gimetho kalure kod midhiero duto mag kong'o ma iseleronwa. Bende nitiere yo ma inyalo konygi mar mondo mi giwe metha sasa kose gina koro inyalo mana duok piny kiwango ma gimadho kwatiyo kata kod ranyisi ka yande omadho kata chupe 10 to kan sani koro duokne piny obed chupe 5. Mano nyalo timore kendo kako timore en ni iwuon ing'ama madho kong'o cha nyaka ikuongi par iwach ni adwa na tim kama. To ng'eni mano timore mana kapok ichope e level mar dependence kata alcohol dependence. Koro inyalo puonjori mos nyalo bedo matek lakini puonjruok no wa recommend ni nyaka idog piny ma dendi ng'i godo. Koro tabu wuok kama koro ng'ato osebede dependent nikech ng'ama kamano ok obi timo gik mang'eny koko madho kong'o cha. Koro ng'ata ina no wacho ni en koro nyaka dhi e rehabilitation. Nyaka tere rehabilitation e centers, nitie centers mang'eny tinde ma ji aina gi inyalo puonjre kendo gidre gi jowete gi kacha ma be nigi shida ma chal gi ma gibegin godo. To mano miyo gi support, mano miyo gi moral support kendo ifwenyo ni okin kendi ma in kamano to kendo ji mang'eny ni kamano. Koro ng'en udhu winjoru. Jomoko wuok kuonde ma kamago ka kendo giyudo konyruok, jomoko wuok kapod be ok giyudo konyruok. Koro ok tiende ni ng'ato kosedhi dichiel to mane giko. Ng'ato nyalo dhi sani to koyudo improvement to wuok to chako duogo bang'e. Challenge mang'eny nitie gi kuonde ainago, yudo ka bech gi thoro bedo malo. Koro iyudo ka fees ma centers ainago samoro dwaro ni malo. Koro mano bang'e ni chando ji mang'eny nikech kamoro kong'o seketi makoro tich onge, kong'o seketi isekethori gi familia to idwani idhi e kuma itimoni rehabilitation to kanyo be koro pesa dwarre kaka yud pesa kuro tamo wangi. Koro ng'eni mano is the biggest challenge ma jomose chopo e kiwango mar dependence ni gagodo. Ero kamana enya. Anno ka samaro mano miwa oserumo. Ero kamana enya kum ka uthulu mari mar mondo mi chope studio kai punjo nagi midhiero mabende kong'o nyalo kelo negi e ngimagi. Nyakore muge juan kasomo mana moko kum ote mabende aneno kuseoronwa kacha. Mano e Facebook page marwa kama wantiere live. Engineer Lazarus Kanyambo kwacho ni Joy, a topic makawuono is very important. Sani wawito fundi wadwa akari ubangi kama nyocha organs mage okethore nikech kong'o. Ero kama na inya Isaac Otieno wacho ni ka intiere owacho ni aneno ka intiere Nairobi Lavington kong'o onge dongruok to okelo mor mar seche matin. Ero kama na inya ote mabende woro no namba mar 3 kacha neno ka ng'ato mae en Otieno mano John Otieno Alois ka wuok Nyakach wacho ni ng'ato mawacho ni kong'o poko chwanyo ng'ato ka kong'o ketho ni tich kata sama iyanyo ji ka isemetho kong'o donge
kongo donge koro chwanyo ng'ama chalo kamano kata ng'ama chielo. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Ote machielo mabende Gabianzo wuoda Sirembe oronwa kae wacho ni kong'o to rach yawa nikech orano nyithi to ji bende okelo kuo bende. Erokamano ahinya. Nyakwara Ramogi Ajuang de wagomba ahinya adhi mbele kod twak machalo kamae, lakini nyisa ni samarwa manomiwa oserumo. Gikanyi mwachopo godo e giko mar twak marwa mokwongo e Ramogi TV okinyi makawuono. Ka wendo mabende nantiere godo e studio kae en Dr. Charles Okumu, mabende en jakom mar KMPDU manobade maloa Eastern mano gwenge go mag Machakos akachiel kod Ukambani. Gikanyo biro ka uyoyo matin kata kamano chenro podi ielach. Chenro mabiro ni tok mae en ng'e jothumbewa kikidhi mabor. Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, kod injili mapuonjo, gwedho, kendo loko ngima. Chik mana iti ne duondo polo. Koa kuom jotich Nyasaye mowal, makelo weche mag geno. Paka malik madongo waseneno ka jawaro chungo e thuolo ma samoro ji oseparo ne ok nyalore. Ruoth Nyasacha e ruodha. E injili ngima, ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi, e Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En reggae wake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma wake. Pile pile, kik bai kata matin. Nyakwar Ramogi Ajuang, bedhuluo mitni. Wanya wacho ni thuti donga rom gi nera. En nyathi mando riwo ji te kata mihia. Be ihere kendo inyalo wache maler kendo e yo makare kaka dwarore. Adwa mondo ang'e ni to filosofia mar joluo. Idwaro gimoro amora in gi wuoro gi gombo. To bende ing'eyo nond dhout luo kod sigand thuond luo. Joluo wacho ni gibed mayot e ote. Yes. Tudri kod James Rabalakwase e Ramogi TV. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 1 gi dakika 45 ma midhiambo. E chenro mar Ahero Dhoa. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwanduno nigi kasoro ma en owuon emokelo.
ni aje? Unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. En injili mar mo. En injili mangiko. En injili maler maber. Bed gi yie maonge luoro. Bed gadiera maonge to. Mano en chir. Kendo ma okwe ng'ato nono. Injili makelo lokruok makare. Tudri kod Roda Nyarko Kitmo, Jilo Jamwaka, kod Ken the DJ. Yae, Injili nyale. Jumapil ka Jumapil, chakre sa 12 mar okinyi. E chenro mar Injili kalo, e Ramogi TV. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya Twak. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Twak ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Twak wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Ang'o ma wayudo ka thum maliet romo gi miel maliet? Oya shake body. Yud mae Twak mar rowere. Nyiso vijende ne just start with what you have, you'll get what you don't have. Kikelonu kod jolony muhero. Stella Brenda, Lin Ramogi, to kod DJ Kolo e mbak ndalo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng'.